beach kaka osebedi ka ichwale ne counties mopogore opogore. County moro osetiyo kode mang'eny, county moro osetiyo kode matin, county moro tiyo kode ma change odong' moduoko. Koso counties moko ok yude sami chiwe ni. Ka ji teto yude, eng'omiyo ng'ato achiel odhi mbele. Koso en kwalo ng'wech, to kikwalo ng'wech ikwalo ne jok mage. Setho epo kama kone mondo pagna gi achiel nyaka ng'wen ka yudo thuolo ngikonwa ni listi mari to chal nade pande. An abro pango ni gisele. I mean like Cleophas, but gima akwonga wach ni ka county tiyo ma change odong'. Mano county ko tiyo. Pes sirikal change ok dong'i. Pes sirikal en ni nyaka oti morum te. Achiel kuom challenges ma pinje wa makaluo osebedogo kata counties generally piny Kenya osebedogo en ni gimiluongo ni recurrent budget ma en atamalo 70 mar budget mag counties ichamo malwek te ka dweche 5 pok orumo kata dweche 6 kodhi ahinya to recurrent budget osetieki to development to one average 64%. King'iyo Kisumu County kaka tiyo gi pesa moket mar gero ndara, gero osiptende, gero skunde, gero gik moko nyaka piny kaluo te e counties wa okotimo rum. Tiende ni wawe tich gi e kore pesa monego beni wakonyo go jo wagolo dhier loso pi timo gik moko temo miwa okwatieki. To pesa moro mimadho go chai, minyiewo go gazette, mitimo go supplies matindo tindo fees, midhi go benchmarking, midhi go eutendene. En duru mochon kabisa. Koro nyaka wapuonjre kaka wa absorb development budget. But gimomiyo nyaka wa absorb development budget 100%. Ni mondi ne ndara no wuok e development budget. To mondi ger ndara no ma chule samo winjore. En ni chako planning ni seche madwarore. Development mar county kata planning the fiscal year mar county, ikomenda mar county. Chako redwe mar 8. Seche ma Minister mar Finance chiwo gik miluongo ni ceilings kata county government ceilings. Kose chako gi mano to development mar county kata fiscal year mar county chaka planning nyaka higa manyien dwe mar 6 ka giko ne rumo. Koro ng'eny odong' chien e weche mag absorbing development budget. Koro change okonego dong' e pes county. Change onego dong' e recurrent expenditure tiduoke development. Mondo wawe bedo gi development mar 30% gi recurrent mar 70%, wabedi gi 50-50, a balanced county government budget. Mopogore gi mano, king'iyo thurwa kaka oti sani, Homa Bay podi iwacho ni namba 1, kata anyalo miyo Homa Bay namba 1 kawuono. Kionge pesa, to onge giminyalo timo. Koro governor mar Homa Bay nokuongo choro malo gimiluongo ni on source revenue. Gimoenga tamalo 300, tende ni over 300%. Kiwuoke ni choko mana siling million 340, to kuri dhi choko bilion 1 gi wiye. Tich otiyore kanyo. Tich kose tiyore kanyo, tende ni koro in gi nafas makane recurrent expenditure chamo pesa ni mar development mang'eny. In gi vote maromo siling million 600 gi wiye makori nyalo duoko otim development. Mopogore gi mano en ni Kisumu nyalo bedo namba 2. Gimomiyo Kisumu pod bedo namba 2 en ni kuom higni koro madhi higni 7 ka Professor Peter Nyang'o ntiere e kom mar governor. Nitiere gik ma ok osetimo maber, but gima osetimo maber ma omiye e lwedo en ni nentiere gima ne chando Kisumu County a development a devolution mokwongo, devolution 5 mokwongo. Ne omiwa pesa gi World Bank, to miwa pesa gi pinje machalo kaka Ufaransa gi Germany mar gero skunde kendo timo projects manonego bed ni konyo jopiny. To ne gigi obi ochung' kamoro nikech ne okwan gi structures moromo tiyo kata absorb pesa ne. Mokwongo ne waonge gi gima niluongo ni city board. Tije manitie e city te ne dwaro ni bedi gi board ma oversee pesa momine. Niko mi siling bilion 5 to bilion 5 ni mopogore gi city manager. E wiye kanyo ntiere board mago wange ni to pesa ni otiyo nade. Governance structure. Kano obiro to keto city board ne wayudo kaka watiyo gi pesa cha. Obed ni en pesa mowuok kuom donors, obed ni en pesa mar grant, but the structure mar governance mwaketo ma sirikal oketo emomiyo kony ma pesa ni odhi otiyo maber.
ogero gik mineno kacha. Kidhi Rotary tiyudo ka the Innovation Center kendo college tiyo maber. Kidhi Social Hall, mano oselokore kama nego e angla. Kawuono budha mora mora maduong' kata romo mora mora maduong' mar jopiny, kado bed koro sani wantiere 17 days of 16 days. Yes, 16 days mag activism on gender. Ibro yudo ka rombe mang'eny mag ndaloni idhi tim gi Social Hall kacha. Mopogore gi mano, Setho wacho weche mag Kabro. The urban planning, the urban development mar Kisumu, the Kisumu fiscal and land use plan, olosi ma kawo higni 30. Ma kidwa biro kae kawuono Kisumu nidwa kete pesani. Tineno kama development mar Kisumu dhie kuom higni 30 mabiro. Planning mar counties is necessary. Gimachielo tich momi counties ma counties ok tim. Koro abro keto Kisumu namba 2 nikech weche machal kamago. Kidhi e county ma chalo kaka Migori, yeni ok adwa pingo jo Migori ahinya nikech gavana Ochilo ng'ama osiepna kendo